Soro nyalo chimak tuke kapok odhi go mbaka gi Kennedy Obuya jakom mar UDO mabe aneno ka osedonjo dalawa ma Kisumo kanyo endo wagone mbaka mar tuke mondi. Nyayo Stadium biro bago tielo mar 2 mar tuke adhula e kind tim Kenya Junior Starlets jotugo manyiri ma hikgi ni piny ni higni 17 gi Uganda Teen Cranes tugo mar manyo otiko tuke mag pinje duto. Tiyo gi alap ma Nyayo mosebedo ka olor kuom kinde nikech gedo madhi nyime motelo ne tuke mag CHAN gi AFCON en ranyisi ni riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika CAF nigi yie ni tich otim makare alabno. Junior Starlets mitayo gi kocha Mildred Cheche noloyo Uganda gonde 2-0 e tielo mokwongo mane obagi alap na Vikubo Stadium. Loche tielo mar 2 ma ibago Jumapil mabiro biro miyo Kenya thuolo mar donje tielo mar 3 kama gibiro rakore gi jaloch e kind Cameroon gi Ethiopia. By